Agoyo erokamano ne Nyasaye okinyi machielo kendo kuom thuolo maber mochako omiya kendo mondo achak abed e Lolwe TV ka. Kanenora kodi in janeno mar Lolwe TV. En okinyi maber mar Jumapili kendo ma Nyasaye otimo mondo wachak wanenre kodi kendo kuom wach Nyasaye wachak wawinjre e wach mondiki. En okinyi maber mar Jumapili, ang'e ni isechiew e dier odi kanyo, in kod ikruok. Seche moko idwaro dhi e church okinyi sani kata in gi shughuli manyalo maki. To e thuolo matin Nyasaye oketa e studio ka mondo wawinjre kodi e wach Nyasaye. Emomiyo akwayi ni mondo ikawie thuolo matin ibed piny dakika ma Nyasaye oketago ka mondo wawinjre e wach madwaro ni mondo asom e ndiko kawuono kendo ang' wan walam kodi Nyasaye e dakika mogik ka koro watieko. En thuolo maber ahinya ma Nyasaye omiyowa mondo wanenre kodi kendo wawinjre kodi e wach Nyasaye. Chunya go erokamano ne Nyasaye nikech Lolwe TV gi thuolo maber ma gitimonwa ka gimiyowa thuolo mar yalo wach e TV ni. Nyasaye mondo ogwedh director gi jotelo te gi joma tiyo e studio ni Kendo TV ni Nyasaye mondo omed ting'o malo ahinya nikech ng'wono ma gichiwo mondo injili oyal kokalo e TV mar Lolwe ka. Nyinga an Bishop William Abol, an ja Alego Mor Malanga e piny Siaya County. Sani adak e piny Nairobi ka atiyo tich Nyasaye kendo kanisa ma antie gi sani ni e piny Olympic Kibera. Kanyo e kama adakie kendo e kama atiyo tich Nyasaye. Nyasaye omiya thuolo okinyi machielo kendo mondo achak asom wachne kendo awuo kuom oganda kod ogandane kuom wach mondiki. Nyocha ne wawuoyo nawuoyo kuom wach manos manasomo e muma. Thor wach manawuoye ne en remo maywak. Okinyi ma kawuono mano e topic madwa nadhi kodo mbele. Tinende adwa nawuoye remo maywak kendo kadhi mbele mondo wach Nyasaye owinjre ne ng'at manena kendo gokinyi ma kawuono. Ndiko wacho ni tiend wach koel to kelo ler, omiyo wach donjo ne kata ng'at ma riekone tin. Emomiyo okinyi sani ka Nyasaye omiya thuolo mondo mi awuo kodi, chunya kwayo ni ibedie gi winjo moyawore malach ahinya, nikech tiend wach mawuoyeni ma e thor wach makelo chandruok ne dhano. Kawuono adwa nasomi Muma mar Samuel mar ariyo, adek kwan matindo 28. En sigana mabor lakini achake kama tin kanyo nikech thuolo ma an go tin. Bang'e ang' wanalam kodi Nyasaye. O, wach madwa nasom wacho kama. To bang'e ka Daudi, Muma wacho niya, to bang'e ka Daudi nowinjo, nowacho, an kod pinyruodha waler e bura nyaka chieng' e nyim Jehova kuom remb Abner wuod Ner. Rembeno mondo obed ewi mondo obedi kuom wi Joab kendo kuom dhood wuon, wuon, wuon mare duto kendo dhood Joab kik obedi ma onge gi ng'ama rembe chwer kata ng'ama jadhoho kata ng'ama sirore gi odunga kata mapodho kuom ligangla kata machando chiemo. Wakaw kama tinno nikech en sigana maduong' to kanyo ema mondo awuoyi gokinyi sani. O sigana ni en sigana mane otimore e kinde machon ka Daudi ka Jesse en ruoth mar jo-Israel. Muma wacho ni nitie lweny e kind joka Daudi gi joka Saulo. Bang'e joka Saulo notho kaluwore kaka ondiki e Muma kanyo ok adwar donje. To ne nitie jatelo mar lweny mar joka Saulo miluongo ni Abner. Ne nitie lweny mane ni kind joka Abner gi joka Joab, nikech Abner nonego Asahel. To wachno nowe sigu e kind joka Seruya kaachiel gi Abner. Koro Muma wacho ni kinde moro ka Abner nobiro e dala Daudi ka nobiro mondo olos kwe, to Joab noluwe ma nonege. To nitie wach ma Daudi nowuoye kobet e kom ruoth, sama remb Abner wuod Ner nochwer. Muma wacho ni Daudi nowacho ni remb Abner mondo obed e wi joka Joab kendo e dhood wuon-gi. To nitie weche ma Daudi nolero kadhi piny kuom chwer mar remb Abner. Thor wach madwa nawuoye en mana remo maywak manyalo luwo dala moro kuom tim mane otimore chien. Ka remo ywak e dala moro to gik mondikgi nyalo timore e anyuolano. Ne nyapo ka weche manie Muma ni mwasomo sani timore e dala moro. O Muma wacho ni Daudi nowacho rembeno mondo obedi kuom wi Joab kendo kuom dhood wuon-gi wuon mare. Mano wach mokwongo. Tiend ka ng'ato ochwero remo, to ywak mar remo nodong' e wiye kaachiel gi dalagi te. Tiende ni wan gi jomoko machulo gope mok ne giholo kokalo kuom timbe mane otimore kuom jal mane otimo ka gionge. Koro e gunda ma ka Joab ka mowacho ni Daudi nowacho ni remb Abner nobed e wigi. To ndiko wacho ni sama remb Abner ne ywak, to Daudi nowacho ni e dalano kik kosre ng'ama rembe chwer, kokalo kuom chwer mar remb Abner ma wuod Ner. Wan gi miere mang'eny ma ngima ma ji odakie sani en ngima mar chandruok, to kiluwo historia mar dhano tiyudo ni chien kucha ne nitie joma ne timo timbe mok ni kare. Seche moko mama in to iber abera nyokendi kanyo kionge bura kod wach dalano. To nikech kokendi e dala moro to remb dalano chalo gi rembi. Koro gima timre dalano nyaka timi nikech koro okendi kanyo. Omiyo mon mang'eny nodhi tedo ka gin agina joma ngima ma onge gi tuoche moko. To sama nyo ochako dak e dala moro to po ka tuoche mane onge kuome ochako luwe kanyo. Mopo ka gik mane ok time chon koro time. Inya po ka seche moko nokendi ka in ngima ne ber abera. Seche moko kata ne imako amaka ich to inyuol ma kata ich simba ne inyuolo anyuola maber. Sama nyo okendi e dala ma koro idakie sani, ochopo ni ataro ni kimako ji to iyi wuok. Gima golo iyi bende kia ni en ang'o to en gima timore ni pile pile sa asaya mimako ich to ok iting' ich minyuoli. In be chandi nang'o matimore? Seche moko en gima osesandi mosemiyo seche moko ikalo e weche matek ahinya. Onyalo bedo gima nego nyathi e iyi ma gikone to ibende idhi yang'i e pala kigolo nyathi motho e iyi. Miduog e ot ka onge nyathi minyuolo, rem to in go mar pala moyang'i. Mano gima ochaki mana kisedhi tedo midak ka dichuo midakie sani. Chandi nang'o matimore? Ma seche moko be jodalano bende nyalo loko wechego mikawo wechego te dhuro e wiyi ni in e wuon chandruok. To seche moko kiluwo dalano mos to ibiro nitie remo manochwer chien maywak. Motamore ni onge dhako mikendo kanyo manyuol e yor kwe. Wachno omiyo mon mang'eny mako ich to ginyuol e yor pala. Minya yudo ka dhako oseyang' kata nyithindo adek kodhi nyuol to en pala, kodhi nyuol to en pala. Gima time seche moko nyalo tame nikech kiparo mos to kata rawo nyuol ma onge ng'ama ochole e pi to ema nyuolo nyathi maduong'. Liech be nyuol ma onge daktari. To in dhako mangima tipo ka imako ich to nyaka inyuol koyang'i. Seche moko gimomiyo iyang'i nyalo tami. To kiluwo mos ram, remo minyuole to ibo yudo ni seche moko nitie gik mane otimore chien. Ma nitie remo moro mane ochwer maywak e lowo e dalano. Modagi ni mon ok nyuol e yor kwe e gundano. Seche moko en aena kijana moro matin ma jaduong' moro nonego. Ma rembe nochwer kapok onyombo ma kare nodhi kamano ma lope odong' ma ng'ama pur onge. Wachno omiyo tinende mon mokende dalano ema chulo nengo mar remo mar kijana mane ochwer kanyo. Remo noywak e nyim Nyasaye kaka ondiki e Muma, remb Abil ywak e nyim Nyasaye kopenjo gimomiyo Kain owadgi nonege. Muma nowacho niya, kuom dhood joka Joab kik kosre ng'ama rembe chwer. Koro inyalo po ka in dala moro ma be nowache wach bila ni kik kosre ng'ama rembe chwer e dalano. Omiyo in ema rembi chwer ichulo gowi mok ni holo. Tamie gima onego itim. Tiwinjo kata be nosetimore matek mi be iwinjo ka koro ngimani rach. To nitie Nyasaye moketa e studio ka mabiro keloni dwoko kuom gima ineno matekno. Inyalo timi minwa miwinjo ka seche moko iluongi jakisoni. Nikech wan gi dhako ma konyuol to nyathi monyuolo nyaka tho. Onyuolo anyuola maber ma pir machak dongo to nitie dweche ma ka nyathi ochopo to nyathino tho. Tami nang'o monego niga nyithindo? In bende seche moko mako chunyi kidong' gi picha nyathi kia miting'o iliero e kor ot to nyathi to osetho oonge. Seche moko iseiko adek kata ang'wen, tami gimomiyo iiko nyithindo pile pile. Nitie remo maywak kanyo modagi ni nyathi ok bedie. To kiluwe mos tiyudo ni en gima notimore chien molawo joma sani sando. Kendo adier nyalo chando chunyi seche moko isetemo wuotho mosewachni weche mang'eny, jokor be osekoroni weche. To kata ikoroni to ok iyud answer. Nikech macha remo manie lowo maywak. Ma nitie mana remo achiel kende manyalo tieke ma en remb Yesu wuod Nyasaye kende. Koro inyalo po ka gini timi machaki dhako ma jakisoni. Ma seche moko dichwo lokni e paro ma weyi mok odewi. Kendo inyalo winjo kowacho ni weche mahinyo chunyi. In bende mano ok en heroni, gima timi ikia. Ichulo seche moko gowi e dala mokendieno mikia. Gino nyalo dhi kod chunyi mendo migomb deri. Kineno kaka nyithindo tho weyi gichak e thundi. Nyalo miyo iywag seche moko kidong' kendi kind mon. Be mon moko be nyalo yanyi. Miyudo kata kidak e piny kapango to mon ma jirani muradogo kapango be nyalo wuoyoni marach. To gokinyi ma kawuono akelo wach manyalo tieko remo maywak mamayi nyithindo e tiendino. Muma wacho niya, remb Abner kan, kan, remb Abner ma Ner nyaka nobed ni wi jo, Joab kod dalagi gi nyaka dala wuon-gi. Kendo e dalano kikosre ng'ama rembe chwer. Wan gi dala miyudo ka onyuol yawuoyi gin yawuot ng'at achiel gi dhodho thuon achiel. To ka giromo e dala to ji gore ma ji yware pange, ji yware beti, dhano dwaro negre e dala. Ma en goch ma nyaka remo chwerie. Kiluwo mos to ang'o matimre dala ka ng'ane? Momiyo yawuot joka ng'ane gore pile pile ka en lweny mager ma seche moko nyaka polise ema biro makogi. Nyalo chandi minwa to inyuolo nyithindo magore nikech ang'o? Seche moko e dala ma intie nitie remo maywak mar jomoko ma nogore ma ng'ato nogo wadgi ma nonego ma notho ka rembe ochwer. To mano e gima oduogo e dalani sani mokelo chandruok mar lweny mineno kuom nyithindi. Wachno nyalo chandi okinyi ma kawuono kayalo nikech wan gi dala ma joka ng'ato ok rom ma modhre pi. Ok ginyal bet kamoro achiel ma giwuo. Gima okelo pogruok nyalo tami ng'e ne en ang'o. To kinyi ma kawuono akelo Yesu Kristo ma Wuod Nyasaye, jal man gi teko molo teko te. Muma wacho remb Yesu ema fulo weche mabeyo molo weche ma remb Abner ka Abner wacho. Kata okinyi ma yale sani. Be nitie gima timore e dalano mibe ineno ka oluwo toki masandi? Isetemo kuom ajuoke mag piny gi nyiseche mag piny to otamore. Isewuotho kuonde ka kuonde minwa kimanyo konyruok ok inyal nwang'o. Wachno tek kodi. To kinyi ma kawuono Nyasaye oketa ka mondo mi awuo kodi kuom wach mondiki ma Nyasaye wuoye e Muma kendo ma en wach moting'o konyruok ni weche te. Inya yudo ka dala moro jachien oketo ji ni onge ng'ato migeno. Kata nyithindi puonj madhi skul masom mabed gi certificate to gi certificate gi sombgi go te gi joma okwamo te kalori mokwamo e chuodho. Onge nyathi minyalo bet go piny makonyi. Kata kotiyo to en ng'ama wiye obaro modonjo e kong'o mamadho ma onge paro kendo moparo. Nikech iyudo ka dala moro yawuoyi mosomo mariek jokong'o te. Ma onge wuoyi ma pache ler maparo dala. Mwandu to nitiyogo kipuonjogi, kata kamano onge makonyi kuom nyithindi mipuonjo. Moko bende dhi skul duogoni e ot ka gin kod certificate to gimany tich. Gilokre ni garami odi kanyo. Chandi gima timore. Kata ka en wuoyi to iyudo kodongo en ng'ama duong'. To jachien odagi ni ok onyal kendo mabet kod chiege. Miyudo ka nyathini monego bed ni sani ni kod nyithindo gi chiege pod en aena nyathi ma kendo tamo. Odak adaka kodi odi kanyo kendo odak e dalani kanyo. En gima otimo en omadho kong'o to otimo timbe makuodo wiyi. Chandi nang'o matimore e dalana? Nitie remo maywak chien modagi ni e dala ok riere. Omiyo kata inyuolo mipuonjo to bam te. To seche moko gima timo nyithindgi ema notimo wuon-gi. Nikech wan gi mine ma nokend to onge kwe moyudo gi chwore mokende nyaka sani obedo dayo moti. Odak e ngima mar chandruok kod lweny gi koko ka onge kwe kinde kata gi dichwo monyuologo nyithindo. Sama nyo pidho nyithindogo odongo obet madongo, nyithindogo bo okawo lain mar wuon-gi. Wuon-gi chandi gi kong'o to koro gin to gilokre jokong'o molo kata wuon-gi e dala. Gin joma ok winj wach ma be seche moko dwaro goyi e ot kendo wacho ni weche ma nyathi ok onego nyis min-gi ki jachien omakogi. Mano gima sando odi. To kinyi ma kawuono an gi Yesu ja Nazareth mokete e studio ka ma kiyie kuome kuom gima ineno matimre dalanino to onyalo a malo mochung wachno mine ka dwoko betie nikech en ema en gi teko. Wan kod miere ma ji kata kidonjo tiyudo ka ji te chalre. King'iyo yawuoyi chalre, king'iyo nyiri chalre. Kech wan gi dala ma jachien odagi ni nyiri ok dhi tedo. Ma kata gin nyiri ma jobeyo, ma jochia, nyiri mosomo, kata giriembo gari. Iyudo ka nyako nigo pesa adier, kendo otiyo tich maduong' monego odag maber. Jachien otame ni ok nyal kende gi rieko go te. Kendo kinyi sani kata kawuoyo kodi, seche moko in nyako to in odi sani, ok in kata ng'ama hiki onego luong ni nyako. Mbeseni mane un go chon nosedhi tedonu kod chwogi gidhi mbele. In to onge dichwo ma kendi. Kiyudo ng'ato monego udag go to jachiendno biro ketho kinde gi jalno. Unyalo chako maber mutim maber mutim udhi nyaka mutere nyaka introduction dalau. Mowete ni ng'eye, mama ni ng'eye, baba ni ng'eye, mowach ni ah, Mary wang'no yudo ng'ato ma gidak go. To chien bang' muda matin to ukethoru mok uchak wuo nyaka chieng'. Ma wach nokethore kamano. Wach momiyo sani kata ka wuoyo kodi, to iwuon chunyi ose amua ni ok idwar dhi tedo nikech iol. Gima timi no ok en nono. Seche moko nitiere mama ywak e dalau kanyo modagi ni mogogo ok dhi tedo. Kiluwo mos to ni miere moko. Nitie miere ma kidhi tiyudo ka wagogni oiki tok dala kata wagogni ang'wen. Mane tedo tamo duogo moiki tok dala. Mano remo maywak e gundano. Modagi ni nyiri ok tedi. Seche moko en gima tiyo mana gi chuny moro matin, chuny mrima. Ema opidho kuom nyathi ma nyako e dala. Ma kata kodhi tedo ne ng'ato to wach matin kowuok e kinde gi chuore to mrima nohinge kabisa mokethre gi jalno motim tim muma. Gikone oting'o gike koduogo ni e dala. Omiyo seche moko kidonjo e udi moko, kidonjo e miere moko, tiyudo ka od dayo moti man gi lwar e wiye chalo kama ipidhe nyithi kiye. Mago nyithi wagogni mogogni ogo ka chuo oduoko dayo ni pidho. Wach omiyo dayo mang'eny odok e pidi gi lwar e wigi. Ki jachien sieno nyithindgi ma nyiri. Kendo adier en gima kuodo wiyi e gweng' ma kata kiwuoyo to inyise ni to ling'. Kendo mano wach momiyo chayi. To kinyisa ni ayalo wach manyalo golo nyiri gi lwetgi momakogi. Nyako kata piny osechandi misetanga tanga mi ol. Ma seche moko igowo kama ok nipandi gowie. Kibet kod kuyo ka chunyi lit seche te ionge mor. Kata dhano nyiero go mbaka mbaka tami. Kech gima timi odong' kodi adier chamo chunyi. In gima osemi chunyi paro weche mang'eny ahinya. Seche moko chunyi paro mondo ideri mondo itho. Kech gima timo jodalau seche moko goyo gi jomoko e derruok. Kech wan gi miere ma derruok obetie. Ma kiluwo mos tiyudo ni ji no ji derega e dalano. In be gima omaki wuoyo kodi onyisi mondo ideri. Okinyi ma kawuono ayalo Yesu Kristo ma wuod Nyasaye, ng'at man gi teko mar golo remo maywak e gunda moro. Kata obed remo maywak ma gowo ji gowo gi ji ataro, mamiyo ng'ato nowuok dalagi to jachieno nokowe chuth modagi nok odog dala. Wan gi chuo madak maber ka pango kuonde ma gintie, lakini dala to ok odhi. Wach dala ok odwar winjo, ong'ado go guok ok odhi. Kipenje gimomiyo ok odwa dhi dala to ok onyal wachoni, chunye ochidogo. Kendo jachien onyise weche moko mag miriambo ni daga daga chieng' mondo inyiew lowo nigoye dalani nidag kama chielo. To pesa ma dinyiew go lowo no be otamie. Ma kiyudo pesa ma ditimgo gimoro to kelo kisran pesa no kethore. Omiyo higni dhi nyithindo be dongo kuomi to ionge kar donjo. Mano wach mochung' kod ichungo. Chieng' noduoki dala ka in maiti kidhi gerni chiegi ot mar jwala. Kata ni itiyo tich maber kata in gosiepe ma jopesa, wich kuot biro neno. Gima timre no none mos, ibiro yudo ka en gir dalau. Molawo toki gi ng'wech matek momaki okwamo kodi kama intie. Onge gima nyalo goli e wachno, mano gima ohingo ajuoga. Kata ji wuotho kudhi ka juok eka paro ni ajuoga nigo konyruok. Ajuoga midhi ireno ema okwamo moloyi, kendo en ma kari opodho molo kari. En ema kare orumo chuth. Adier ma kata kidhi to king'iyo ng'ama ibet mbelene, miluongo ni jaduong' abiro ni mondo ikonya, to en ng'at ma in ema onego ikony. Nikech seche moko kata kaka odak kende, nyise ni ng'ani nie chandruok. Tiyudo ka mon mang'eny pango lain ka ajuoga, ni obet kanyo na ajuoga nigi yath manyalo konye. Wanyisi ni mago mriambo mag jachien. Nitie ng'at achiel kende manyalo konyo dhano. Iluonge ni Yesu Kristo ma wuod Nyasaye. En ema Muma wuoyo kuome ni nobiro e piny kod rembe owuon mondo owargo piny e lwet jasigu. Kata en gima timore modhi ahinya. Osiepna momiyo in kod digri to digri ni ok chal ng'ama osomo. In gi certificate mar digri mibe nisomo gi jomoko to in mari gima konyigo onge. Wach omiyo kata ka in kama ji kiye to ok iwuo ka ng'ama osomo. Nikech ka king'iyo ngima intie ok ichal ng'ama odhi skul. Joma ne osomogo moko riembo gachegi moko odak maber. To in to tich otami. Imanyo ok iyudi, jachien otelo mbeleni kod kisran. En dhier ma dalau momiyo jomoko notho ka gima ber ma gin ga lwetgi onge. Remo dhier ywak e gundano. Nikech wan gi dala moro ma dhier nonege ng'ato. Ma seche moko iyudo ka dhier ma dalano nomiyo ot odiyo dayo. Ma dayo notho ka ot odiye gopodho kuome gotieno konindo. Kech dhier ma dalano odagi ni kata ot midakie ok bedie. Mano gima nomako dalano mateka. To remb dayono ywak e lowo pile ni an be ot nodiya. Omiyo odagi ni ji ok ged. Ma kata ibedo nyako mokende dala moro, pesa tiyudo tich bende itiyo, to gedo otamore. Ma kata plan ok timre. Kawuono nitie Yesu Kristo molo gima timoreno. Jal monego iyie kuome gokinyi sani kayalo. Gima nyalo golo ng'ato e remo maywak en ka ng'ato ofwenyo warruok ma Yesu nokelo gi rembe e msalaba Kalvari. Masto yawo chunye mondo oyie kuom Yesu mondo oware. Ket gimomiyo iwaro ng'ato, ng'ama iwaro en ng'ama igolo e jela. Kichulo ne fine ma nogoye mondo mi otweye e jela no. Koro ichulo ne nengo no tas igole e jela chuth. To ng'ama ogol e jela kata otweye mana kodiaga. To fine ma nogoye koro chul joma ochulo fine obiro gole e jela. Omera kata opangne tich sechego nodhi pur. To sani ema owe kwer mar pur gi lep jela be olonyo sano. Obedo ng'ama ni free koro kendo ok luonge mabus. Kendo kata polis manyo sande, manyo chwade kawuotho kode, koro weye okalo mok penje ni dhi kanye. Nikech koro ogonye, en thuolo. Mano e kaka warruok chalo. Ka warruok otimre ne ng'ato kata no en e jend dalagi, jachien nolorone ma gima ber matimore onge. Piny nodinone, adier owuotho ka ng'ama nie mudho. To nowinjo injili miyalo mar Yesu ja Nazareth moyie moware. Jochiendego weye chuth mok chak make nikech en thuolo. Osechulne nengo gi remb Yesu wuod Nyasaye. Koro kuong' ma dalano kata jochiende mane sande koro onge teko kuome. Kendo jachien kata omako jodala en koro ok make. Mano e warruok mwawuoyo kuome. Ok en dwaro din mileme. To en yudo Yesu Kristo magolo ng'ato e jela mar jachien. Ing'eyo ni jend jachien rach. Jend jachien nyalo keti mipodh ndulume gi rieko mar skul ma in go gi nying mar daktari miluongigo. Mi kata in daktari itiyo osuptal to ndulme nyalo goyi piny e mbele jatuo mi gwech kanyo mi piel ka mipodheno mi la ye kichung' kanyo ka wang'i neno. Tiende ni mano gima oloyi kata riek. Mano kalo somo, kalo rieko mar dhano, kendo kalo pesa ma in go. Mano jela momako ji nikech Muma wacho ni Daudi nowacho dala ka Joab kik kosre ng'ama gore piny e ligangla. To wan gi miere ma nyaka iyudie jandulme. Ma kata riek isomo to nyaka inyuol jandulme. Mano gima omako dala dhigo. Gima okelo gino en remo maywak. To Yesu kende ema nigi teko mar chulo nengo mar remono. En ema onyalo goli e jela mineno komakino. Wan gi dala kata ot moro miyudo ka jachien odagi ni ng'ato ka ng'ato nyaka nyuol nyathi mar aura ma dhoge chwero olaw. Mano gima timore e dalano. Mano gima seche moko kiluwo mos to iboyudo ni en gima no achien matimo ji kadhi. Muma wacho Daudi nowacho ni remb joka Joab, dala ka Joab kik kosre ng'at ma koso chiemo. Wan gi mieri ma dhier ogoyo e kom, dhier. Ma kata iti chamo msara to mondo pesa kethre aketha e lweti mudong' kuywaru gi dhako e ot, to pesa odhi kanye? Omera donge ineno kiyudo pesa madongo. Wan gi ji makawo nyaka loan madongo kodwaro mondo otimgo gima nyalo konye. To sama pesa no donjo e lweti monego itimgo gima nyalo konyi to kisra donjo gi pesa. Miyudo ka pesa orumo ma gima itimo gi pesa no onge. Michul gowi mok okonyi. Ibed tami to ang'o matimorena ma jowetena mwatiyogo to dhi adhiya mbele an ema dong'. Iyudo kutiyo gi joma ogero homes gi gidakie. In to ot midakie kata michule rent en ot mok chal kodi. Gima timri nyalo tami. Remb dala ka, ka Joab kik kosre ng'ama koso chiemo. Mano dhier ma jachien nokelo e dala kokalo kuom gima notimore. Nitie ng'at achiel kende manyalo goli e lwet gino. En Yesu Kristo kende manyalo wari kiyie kuom warruok. Nikech gigi te biro nikech richo mane otimore. To ndiko wacho e Muma onge golo richo ka remo ok ochwer. Emomiyo Nyasaye ne chuno nyaka kel Yesu ma wuode mondo odagi i Maria ma nyako dweche ochiko manyuole ka dhano. Mondo kosedongo bet maduong' to chieng' mondo otho tho marach mar musalaba kogure e yath. Ondiki ni Muma nokuong' ng'ama olier e yath. Noket Yesu e yath mondo obed ng'ama okuong' nikech wan. Mondo kuong' ma noluwowa kokalo kuom timbe mag kwerewa kod dayewa gi megewa gi wegewa mondo Yesu otieknwa kwayie kuom warruok. Mano emomiyo ka ng'ato owar to kata oa e dala mane ji orume kata inyakwar ajuoga ma kwargi ne janek ma jabilo ma gweng' ywak gi nyinge ni otieko ji e gweng'. Omiyo dalani odong' ka rumo ma joma odong' moko chiemo mana chamo nopok rabolo e chirni. En dala ma ji rourni ma kiyudo ng'ama bet dhano to en jakong'o ma bano long nyaka e chonge. Mano e dalau. To an iwinjo injili mayalo gokinyi sani mineno gima timre e dala monyuolie. Inyalo walo Yesu matieko kuong'. Ruoth manyalo wari matimni ng'wono magoli e jela momako jodalau. Kata wuonu notho ka en jater matero mon ma chwogi otho. Mano okuodo wiu adier ma ube ne udhawone. Ni baba ikuodo wiwa. In be gino koro ti oduogoni. Kech wan gi miere ma gima timre chalo ng'we kede. Ma unu oringo ng'weno in be ti ogamoni be ringo ng'wech achielono. Nyalo tami to ang'o matimore momiyo gima notimo wuora ema tima. Inyalo nono kinyi sama yalo sani. Nitie gima notimre chien moluwo dalano ma ok inyal wuokie kok Yesu ema ogoli. Kawuono ayalo Yesu, jal manyalo golo ng'ato e jela. Nyalo golo ng'ato e kwame chandruok. Gik mineno matimigo ok timre nono. Kik ipan timre nono. Nitie kama gino ae chien ma in be seche moko ikia. To gineno nyako ka dier modong' duk jachien omaki orwaki e chode. En chode mar ura mar ran. Ichodo mok ichal kod dhano mariek. En chode ma sandi ma kata ibe ben ng'in chode sandi. Otami nyaka dhi tedo. En gima kata idhi tedo miyud ng'ato monego dag kodi, to umalaya mari riembi kuom dichuono. Omiyo idong' ka nyako mok riek. Gima timi be tami ni en ang'o? Kiwuotho e barabara to chwo luwi ka guok madwaro ich. Kila ng'ato ni kodwari, kila ng'ato dwari. Ka gima in e jaber moloyo jobeyo te. Kik ipar ni en chia ma in go. Nitie remo ma ywak e toki mochomi e chode mondo itho tho marach mar ukimwi, mar wich kuot kionge kari. To kinyisa ni ayalo Yesu manyalo wari, matimni maber maduokni geno. Kata obed jachien moloro yor tich mimanyo to ok inyal nwang'o. Kata dichwo tami no kikene midak kod dhako. Dhako wiyi mok uchwanyru to iyudo kosedhi. Ma ng'ato machielo kae madak kod indak kode otami. Tami gima timore. Kawuono Yesu nyalo konyi. Kata obed in dichwo, itiyo to tich mitiyo go konyi, itiyo mana gope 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 gope. Kawuono adwa lamo kodi Nyasaye ma jang'wono. Kata obedo tuo mar remo mar dala ka ng'ato, ma en tuo ma kifwenyo to nonego ng'ama chielo, onego ng'ama chielo, in be omaki. Ibe ineno ka gima gino teri e liel. Kata obedo mana kansa manego ji e remo moro. Kata obedo blood pressure manego ji e remo moro. Kata obedo tuo mar sukari, kata obedo tuo mar chira mar dala moro. Kawuono nitie Yesu Kristo man gi teko ma rembe nochwer e Kalvari mondo owar ji e lwet chunje mag remo maywak e miere. Wadwa lamo kodi Nyasaye gokinyi ma kawuono. Non ane gima timi mos to kawuono mondo iyaw chunyi mondo ikaw Yesu ma jawar mondo obed ruoth e ngimani mondo ine teko mar Yesu kaka timo gik madongo ne joma oyie kuome. Adwa nalamo kodi Nyasaye gokinyi sani. Kituo adwa ni ikaw lweti korachwich iket kama lit maramino. Kata ininde wuodi nena kanyo, yie yieya. Nyasaye mayalo sani dhi changi pien kama ininde kanyo. Kata ka en lwenj ot moromo chunyi, mama yie sani. Owadwa yie sani nikech adwa lamo kodu Nyasaye. Adwa ni walam Nyasaye kiwinjo ka chunyi idhine go chonge piny, go chonge piny mondo walam ane kode Nyasaye sani. Agoni erokamano Nyasach Muma. nikech in Nyasaye ma onge machal kodi. Erokamano ne dhako ma koro go chonge piny malami ka chunye lit kuom gima rach matimore e ngimane. Nyasacha rie badi e ngima dhakoni, rie badi e ngima dichuoni, rie badi e ngima rawera matin ni kata jaduong'ni Nyasaye. Keth rieko gi loje te mag jochiende momako ngimagi matek. To remo mane ichwero e msalaba Kalvari mondo opuodhe, Nyasaye mondo ikete kare. Aseyi ni iselocho ne ng'ato kod ng'ato, nyaka jal matuoni chang mari mondo otimre e ngimane sani. Miyo amali pin mar midekre kidwoko ne ngima ma onge kwe ruoth imiye kwe ma onge tich Nyasaye yaw yor tich mondo imi dichwo ni tich minyako ni tich aseyie ni iselocho nikech iwinjori ma nyaka chieng' apako ng'wononi e nying Yesu Kristo Ruoth amen ago erokamano ne Nyasaye Wach misewinjo bed gi yie. Kendo kiselemo yie yie ni Nyasaye osetimoni. Dwar ane kanisa minyale warruok mondo idonj kanyo mondo ilam Nyasaye kendo omed puonji wach manyalo miyo gik matimigo weyi. An Bishop William Abol, an jalego Murmalange e piny Siaya County. Sani adak e piny Nairobi, e piny Olympic Kibera, kendo kanye kama ne kanisa kama tiyo tich Nyasaye. Ka didwar tudri koda kata didwar chopo e kanisa kama wantie, Nambana mar simu ni e screen ka e sani. Eh, Safaricom en 0721 280025. 0721 280025. Airtel number en 0782 495 083. 0782 495 083. Kiwuok e gwenge mag Nandora, Lakisama gi yo makono wan gi kanisa Nandora phase 4 kanyo. Kigoyo simu wabiro miyi direction mondo ichop e kanisa kama kanisa nitie. Nyasaye mondo ogwedhu. Wabiro nenore kendo Jumapili machielo. Shalom.